awinjo kiwacho ni Oduoro Ng'wen wacho ni Sifuna loso ne ODM. Ano ka ja ODM, koro kabi loso ne ODM. But anyalo loso kaka janeno. To awinjo ko wacho kanyo ni kanyo pok jaduong' Raila Amolo Odinga loso, to nyicha gibet piny kaka chama. Magi manyo jaduong' Raila Amolo Odinga wacho, mane duond chama. So gima koro onego wapenjre ni ka Sifuna loso manyo mi mana tich ODM tich mandiko ngeni gine secretary en ngama ber gi kalatase bamne sama jotelo loso to ndiko gima jotelo wacho mana sama koro gitieko bura ka gin kamoro achiel kaka jotelo to nya wacho ni gima wayalo kawuono en achiel ariyo adek to kochako wuok gi mare moro ka osekalo ka chwaka moro to mano ok nya wacho ni gima chama wacho mane kaka wan understand especially kaka partners mag ODM ni ka wado winjo gima ODM wacho to watemo winjo ni to jaduong' Raila Amolo Odinga wacho nang'o to janeno ka jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni jo Kenya ni wadwar kwe mondo wariwre mondo wang'i gima sirikal ni nyalo broad base ni ma wane gi jotelo ma both e cabinet gi PSS gi kunde moko wan gi both jo ODM to gi joma no UDA mondo wa make sure ni deliver ne jopiny and deliver ne jopiny e agenda mane giloso kane giloso MOU ma broad based government mano tingo yudo tich ne kijende no tingo kelo kwe no tingo riwo jo Kenya te and so on mondo Kenya dhi mbele mano aneno ka e focus mar jotelo kineno ka President William Ruto kata kuwuotho gi jotend ODM kanyicho wuotho Nairobi ka nyocha en go chieng' Jerageni to gine Kajwang' tije Kajwang' ano koloso kanyo to gi MCAs gi MPs ma Nairobi chiegni tete ng'ama ne onge nen mana Sifuna nyiso ni duond ODM nitie e broad based government kendo dwani mondo wati sani gima onyalo tero n'oganda water ok en koko ma Sifuna keto nego make sure wabed ni wang'eyo ni kata a day before ne MOU mar UDA gi ODM obedo signed mane Sifuna luongi mobiro mugoye signature ne opingo wach mar riwruok to no biro ma ogoye sei nikech tije nyiso nyaka ogoye sei to kosewuok kinyne to pod ochako mana pingo kendo seyo omiyo an wach mar Sifuna ok onego bed ni buogowa Sifuna ok onego bed ni kawo kata sawa onego bed ni mondo wabed ka kawuono wane gi jotelo madongo ka it's not any other day to wach mano wacho di wach nago wakili gin mana koko ema wacho ni en koko gi weche manono mokanek materowa oganda wa mondo focus nito wanyalo yudo kilomita dima ndara malam ere kaka wanyalo make sure ni ferry manyicha president wacho ni edhi ger Kisumu machiel dhi Homa Bay gi Mbeta to achiel dhi nyaka Luanda Kotieno inyalo tim piyo mondo rum ere kaka weche mag niang' manyicha president ochulo gope mag niang' ma ochako wach ma leasing ma factories wadhi chier ere gima wanya timo gik manyicha president wacho ni time ochele magi gik monego bed ni jowa focus on wang'iya ni to kwa biro ka bonyo mwalo thurwa kocha to project mar rech moket kacha ma 1.5 billion magi gik monego bed ni wa focus on gi creating jobs for kijende Sifuna to chalo mano gwal mago koko e pi okanek mo brutero waka oganda maluo to bedangino chieng' Jera kanyakla kod Seth Kanga